Ribu mnajio chiko e cabinet. Yaka secretary mar cabinet. Secretary mar cabinet Masi Wanjau donge margi. To karakoro en odwa nango. Ngisi ni en ni kapono onge torach. Ni nyako bedie en owuone kaber. Ok timre. Oherore kende no. Oherore kende. Gigi richo mana nikech onge. Ai be kitayo gi Kindiki man. Kindiki be wiwo wilo kwa kwano. Rigathi Gachagua. Geoffrey. En jasiasa ma okonego chung kata ni wacho di jadiera kata dichiel. Nikech kata koro gik mathega sirikand William Ruto ne. Donge ne manogone gi oporo. Onge gi moral authority to lecture anybody about governance. Onge go. Nikech nogon oporo mwacho kaka affordable housing ber. Mara shaber. Sani ko koro wuok oko kosethiche to gigo richo. Anna ko ni Rigathi Gachagua mondo yud kama dichunge gi tiende mawacho ne japiny mawinji. Nyako kuongo kwajo Kenya ng'uono. Kech poko kwaga ng'uono. Wacho gamani mimi niliambiwa. Mimi nilitumwa. Mimi nilikuwa mtu ya rais. Poko wacho gani jothurwa. Ng'uon na uru na uondo. Gimose kwa ng'uono kende en manane jothur gimanokoni kumana atero uwe mwago kuracha ne rach. To rach mana nikech nonge. Emomiyo an mara VOJ kaka nene. Gima Rigathi Gachagua dwa temo timo ni siji no choko wigema sujui na ng'ang'ogi. Thothopi. Omanyo kuma dodonjie. Nikech adira makende kikawo Eugene Wamalwa tiketo gi Kalonzo Musyoka tikone gi ni manyna uru ng'ato ka e kindu ji ariyo gi kopogre gi un